Kapod wang'iyo mago mag mibadhi, nyakor Mgajwang' jakom duol makedo gi mibadhi e pacho ka Bishop David Oginde oywago kit ngima mamalo mamoko kuom apisas mag sirkal odago ka ipimo kod osara ma giyudo. Kolose kinde nyasi mar yango chenro mar kedo gi mibadhi kuom higni 5 mabiro, Oginde wacho ne moko kuom apisas mag piny owacho nigi wang' teko ni onge gima nyalo timnegi kata mag kwalo pes jopiny. Jafwambo marwa Chris Owino ntiere kod ler mar wachno. E nyasi mar yango chenro mag kedo gi mibadhi e pacho kae e kind higa mar 2023 nyaka 2028, jakom duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae Dr. David Oginde onyiso luoro mare ewi mano ma owacho ni mibadhi ma ogoyo tach e sirkal. Oginde onyiso luoro mare ewi moko kuom apisas mag piny owacho ma odago ngima mamalo ma ohingo osara mekgi. We're dealing with a case of a Nairobi City County official who earns a meager 20,000 shillings, but who has assets worth 700 million. How does one possibly make that? I am a bishop and I believe in miracles. But that's more than what Jesus did. Wach machielo madhi olo koyo e chuny jopiny en moko kuom jotelo mosebedo ka goyo koko e pacho kae ewi kedo kod mibadhi ema yako omenda mag jopiny kendo EACC menyogi. And these men and women, I hope none of them is sitting here with us today. Some of them speak very loudly on why we should fight corruption. Sometimes now, from the inside, I know that that person, we have a file on them. But they're the ones who are making the loudest noise. Corruption should be fought in this country. Sometimes I feel like, should we start with you? Jatatije maduong' mar EACC Twalib Mbarak kata kamano owacho ni piny Kenya biro mana goyo okang' manyime e kedo kod mibadhi ka jopiny oweyo kido mar kwayo gonya kowuok kuom josiasa e kinde yiero. So if that political culture of bribery and token is not going to end in this country, please don't make noise saying our politicians are corrupt. The politicians are a product of the society. It's not them. They are not. They don't drop from heaven. It's us who make them. Jotelo duto ma oloso e nyasi no oyire nitiere dwaro maduong' mar mondo ji duto kaw ting' mar kedo gi mibadhi kaachiel gi tego migepe motenore kod rakruok gi mibadhi e pacho kae. I must also re-emphasize that building strong institutions is critical for development and is key to controlling corruption. According to the United Nations Office on Drugs and Crimes, institutions that are ineffective and unaccountable have a direct correlation to corruption. The government will provide ample resources to empower the Ethics and Anti-Corruption Commission to effectively implement the civic preventive strategies outlined in the strategic plan. Ogaye mar joten migepe Musalia Mudavadi ojiwo jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kod nyawadgi ma Igembe North Geoffrey Ruku mondo owit oko paro mar chik magichano pedho e nyim od bura. Mudavadi lero ni paro mag chik ma kamano dhi duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e kedo gi mibadhi. If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. Paro mar chik mar Opondo Kaluma dwaro mondo jogo mane osetieko kum margi ewi weche mag mibadhi omi thuolo malaro kom siasa e kinde mabiro. Koso kawo mitbilie kata chiwo mitbilie ok oromo e kedo kod mibadhi e pacho kae. Gima dwarore maduong' en keto lwasi madhi thiro weche mag mibadhi. Ma en kaluwore kod riwruok mar pinje mag jowagunda. Chris Owino, Ramogi TV, KICC.